Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula opuodho od bura mondo odhi nyime gi twak ewi paro mar thicho oko jatend migawo mar pur Muthika Linturi. Wetangula olero ni paro makamano michwalo kod jaod bura ma Bumula Jack Wamboka ne oluwo chike duto madwarore golo e apisi jatend migawono. Linturi tudo gi weche ma otenore kod tiyo marach gi apisi ahinya ewi wach mar mbolea mabandia. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa matut ewi wachni. Pur mane ousne gi mbolea mabandia osechako chieno jatend migawo mar pur Muthika Linturi bang' spika mar od bura Moses Wetangula goyo tik paro mar thicho oko Linturi e apisi. Ka opuodho paro makamano ma ochwal kod jaod bura ma Bumula Jack Wamboka, Wetangula olero ni Wamboka okalo chike duto matayo od bura ewi chenro mar golo e apisi jatend migawo. Honorable members, consequently I find that the proposed motion by the member for Bumula meets the requirements of Article 152 of the Constitution and Standing Order 66 as to form and the threshold required for a member to move a motion for dismissal of a cabinet secretary. E bura mare ma oser lwedo kod jor bura 110, Wamboka seyo Linturi kuom dhi ataro kod katiba, ketho chik, kaachiel kod koso bidhruok e apisi. Franklin Muthika Linturi from the position of cabinet secretary for gross violation of Article 10, 46, 75 and 201 of the Constitution, the Leadership and Integrity Act 2012 and the Public Ethics Act 203 and for gross misconduct. Kaluwore gi chike matayo od bura ewi golo e apisi jatend migawo, paro mar thicho oko jatend migawo nyaka sir kod jod bura 88 eka inyalo pedhe e nyim od bura. Kata kamano, paro mar Jack Wamboka ne osir kod jod bura 110. Bang' spika puodho paro makamano, ohinga mochomo paro mar Jack Wamboka en yudo sir mar jo od bura 117 chieng' tich ang'wen jumani mondo ochwale ni komiti moyiedhi mar ji 11. Upon approval of the motion, the House is required to appoint a select committee of 11 members to investigate the matter. A third of all the members of the National Assembly, which is 116.3, rounded off to a whole member. The motion shall require the support of 117 members for it to be referred to a select committee for investigations. Komitino mar ji 11 gi ndalo 10 mar kolo seyo duto mitudogo Muthika Linturi motelo ne kawo chung' margi. Ponono ni komitino otamre puodho seyo makamago, paro mar thicho oko Muthika Linturi biro rumo gi kanyo. E komachielo, ponono ni komitino oyudo Muthika Linturi kod ketho, gibiro chwalo ripot margi ne jo od bura mondo ogoye ombulu. Muthika Linturi biro dhi pacho, ponono ni jo od bura 175 ogoyo ombulu mar tere dala. A resolution requiring the president to dismiss a cabinet secretary must be supported by a majority of the members of the National Assembly, which is 175 members. Magitimore kata doko ni Muthika Linturi to nyocha onyiero paro makamago ka othiano ni okoluoro ng'ata ng'ata nikech jatend piny William Ruto ong'eyo adier ewi wach makamano. Mibadhi mar mbolea mabandia ne ogol kod jafwamb weche mar African Uncensored John Alanamu kod kweth mare bang' yudo ywak mag jopur. Korka kore, Linturi to pod omo yie piny kod wang' matek ni onge mbolea mabandia e pacho kae, kendo pimo weche makamago kaka weche ma onge korgi kod atachgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi wamedo dhi nyime gi weche